in Kenya right now. Yeah. Stephen, jegi mede. Ada lose wache ma Hilary otemo lose kakwanya chiela ari adek moko. Mokwongo, kian vision mar Singapore is a good vision. To the mission is very poor. Kaka wanyalo chopo kanyo. Nikech yudo ka nitiere samoro, nitiere okenge moko mwatemo keto, kaka for example aneno ka dual roads moko nitiere mwinjo bende loso. Nitiere sani vijana bedo empowered. Tiyudo ka thoth gik mwatimogi as a citizen ineno kwa se politics everything gibora mora wakete siasa. Koro yudo ka kata bed maneno wabiro gi mission moro mar chopo wakanyo. Though samoro ok wanyal chopo to the kaka dwarore, but nitiere matin to wabiro chopo nikech gima duong' ni wago okang'. Koro yudo ka siasa emwaketo mobedo mang'eny. Kwa wuoye wach mar nini registration, an gima mana wacho mokadho be mapod anwo sani en ni jo IBC gi pok otimo ne youths gimiluongo ni civil education. Koro yudo ka jomoko thoth youths gikia ber gin ging'eyo ni bai ng'ane to wadhi gone bai, but the only process minyalo gonego jasiasa moro marach bai kata minyalo punish go ng'ato bai en mana through ballot. Koro ing'eni kata igo mabai mitang' lweti machalo nade kionge gi gini to pod kionge kura to kinyago ne oriti ng'ato bai. Koro en gima duong' ni IBC otimwa civil education. Then ka gisetimo civil education to gitema ni kaka ginyalo kelo polling registration centers gi machiegni gi ji, nikech yudo ka samoro gidhi kele next year tidhi yudo ka koro turnout ng'eny to thuolo tamogi. Koro yudo ka ji mang'eny ibiro bedo closed outside. Koro gichaka sani nikech finance is there. Ka nitiere mwanyalo timogo women empowerment gi youth empowerment to minyalo budget allocation mar IBC bed nitiere manyalo timore maber. Koro gitimwa civil education mondo ja youth ong'e ber mar gini, nikech ok wanyalo assume ni ging'e gite. Nitiere samoro an ang'eyo but nitiere ng'ato ma samoro okia. Erokamano. Brian, in